erokamano. We I think wait na gi. Nawinjo kokayo wacho ni okonego wagone kere erokamano nikech ne nitiere a system in place, oluonge ni a system. But yena mondo apar ne okayo ni that system has a custodian. Atibilo ni custodian. Ma at that particular time, NMI in charge of that particular system. Iwinjo. And president, Rais, ma is a symbol of national unity. Egimomiyo ji chung. Ng'ato ka chung mondo bed president, o chung mondo bed no nyalo tayo system ni. Ok police force kende, ok army, ok dongruok mar oganda, ok ensuring ni resources are allocated, whatever. That's what you described in the system. Koro goodwill, chuny maber mane Ruto ni godo, gi oganda ka luo, gi respect, luor mane en godo gi Raila Amolo Odinga, kaluwore gi igni magisetiyo godo te, kaluwore gi gini en bende opuonjore siasa e tie Raila Amolo Odinga. Nitiere clips mang'eny mineno ka Ruto consult gi Raila closely kaka osiepe. Notimo ne ona ok mana kaka jatend piny, ok mana kaka ker kende, to nitimo ne Raila ona kaka osiep. Ingeni nitiere ona minyalo bi basic kada rais ok bi, kata ji ok bi, but neno kata nokochuno kata ni or government delegation mondo jatendwa from India no nyalo maintain as a state funeral mokoro kata delegation India, but nikech luoro maden godo respect emomiyo no miye state funeral, but ok okang moramora mokalo ka, but okang ma joluo luongo ni okang mong'ith ma wan iwinjo ka joluo nyalo wacho ni liela ela ni pok waneno ka luo ka, to bende ok bitimore Kenya ka nikech luor mane Ruto timo ne jowa. Wanyalo nene kamano, jok moko be nyalo nene as a strategy, as a political strategy, ni kamoro Ruto temo serowa kaka oganda ka luo mondo wabede kambine. Ma is good. Wasebedo opposition ndalo mang'eny, opposition no late. Oseramwa. Jowa osenegi mang'eny, we always complain ni wadadonje sirkal and so on and so forth. Kumomiwa no kata waso mana wiwa matin. Mos wabiro lokore ngamia mane Raila gosi gande cha. Ni loko wi kidogo wacho ni kuoma karkabe kora dwa na doji. Mos ma wadonje madendo wadonje full ma donje tena. Ko tieko topic no Sharon e tieka kabisa.